Komanda mar obila ma Nairobi Central Philemon Otieno oyango ni gisemako jonjore mohewo 300 ewi ripode mag njore mayande jopiny ywak ne omako chuny boma ma Nairobi. E twak mare gi Ramogi TV, Philemon lero ni ng'eny jonjorego ma gin rawere matindo osebedo ka bwogo jopiny kod pala, ka moko bende bwogo chwoyo jopiny kod sandan ma gikwanyo e taka. Chakre ripode gi bi, osemako ji mokalo 300. Thoth gi osetere kot ma wachgi dhi mbele, to nitie moko ma jogo mane gimayo kanoyudo gima nomagi to wacho ni ok gidwa dhi gi kes mbele nikech giseyudo gima nomagi. Koro jogo bende nitie mwaweye cash bail, tiende ni gichiwo pesa, koro otwe pesa kar mondo gin gibed ka giwuotho oko. Moko ting'o pala, moko nigi sirinj kaka iwachono, to gin na joma dwa mecho. To koro gima wadwa nyisou ni wawuotho awuotha kuma ler nitie, kendo ka wanenogi to wawacho ni nyithindogo ni kamoro kanyo to gichokore, nikech ok gitim kendgi. Ok en nyathi achiel manyalo biro kende, nyaka obede gi moko 2 3.